mondo olure kod chike michan keti kod duol matayo yiero pachoka IEBC. Ponono od bura obiro kalo paro mar chik magichwalo ne od bura mondo ogo kogno kendo opuodhi. Parono oketo kwana pesa mowinjore otigo e kinde campaign e kuonde chung' ute bura duto, kamano oting'o goyo chapa pichni, yore wuodhe, keto posta kod lendo mag ute fwambo. Mana kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, kwan ma oriedi ne od bura duto ma Kisumu County chalo kamae. Parono mar chik mochwal ne od bura kod duol matayo yiero kod keo pachoka IEBC oyango kaka geng'a mar tiyo kod pesa chadha e kinde mag yiero geto kumo joma nyalo biro muomo kendo dhi ataro kod chikego ponono kalgi kod od bura. E kaunti ma Kisumu, e kar chung' od bura ma Kisumu East, jochung' oyienegi mana tiyo kod maromo shillings milion 16.5 kata matin ne pesano e campaigns. To od bura ma Kisumu West, joma biro dhi laro kom od burano duto IEBC dwaro ni kik kal tiyo kod pesa maromo shillings milion 14.5 kaka yor loruok kod chike mag IEBC koponi od bura okale. Jolar kom od bura ma Kisumu Central bende IEBC okoni nyalo mana tiyo kod maromo shillings milion 14.5 kende, e kata matin ne mano makagi kalo to bade chik biro ngwamogi. Janon siasa Joshua Nyamuri chiwo ng'eyo mare wi wachno. Omiyo chike ma IEBC dwa kelo gima controlling pesa mwanyalo tiyogo election biro konyo not only josiasa but biro konyo Uganda mondo Uganda obed ni nyalo yiero environment moko bedo influence gi pesa mondo giyier jotelo motegno. Nikech kata pesa migologano ok en ga pesa madine jite, en pesa madine ji matindo. Ji mang'eny gima pesa no nyalo konyogo japiny malong'o be onge. To end up ni jopinyo yiero ng'ama ok nyal telo ne. To e kar chung' od bura maseme jochung' omi mana thuolo mar tiyo kod shillings milion 12.9 kende e kata matin ne pesano. E kindeno maromo shillings milion 14.7 emoyiedhi ne jochung' mageto kom manyando e yiero manyien. Wach mar financing mar election ni en gima pinje mang'eny osebedo ka control. And the government will control any yiero en thuolo mar jopiny yiero joma nyalo dhi yalo negi e bunge, joma nyalo telo negi kar gavana, joma nyalo telo negi e position. Kar chung' od bura ma Muhoroni, IEBC oyie mana maromo shillings milion 15 kende ema yawuowi biro dhigo e piem kata tiyo kod kwan mar pesa matin mano e seto ombulu. E kama bende IEBC okete nyong'ong koponi od bura okale parono en kar chung' od bura ma Nyakach ma maromo shillings milion 14.3 ema owinjore otigodo kata matin ne mano. To wach sechopo Kenya ka kama tabu maduong' en ni nikech jochung' moko ng'eyo ni onge gima ginyalo miyo jopiny ma ginyalo konyogo jopiny ka jopiny oseyierogi, kata gionge historia mar gorruok ne jopiny, gikonyo jopiny e yo moro amora. Sama yiero chopo to gitemo mondo ginyiew jopiny, so gibiro gi pesa mang'eny to giolo. Ting'e ni piny ka kech oingo to ng'ato biro kawo mana pesa mondo otim gima ja pesa dwaro, mondo at least oyude gima nyithinde nyalo chamo kawuono kata kiny. Unono od bura biro kalo parono mobedo chik, to IEBC nyalo biro kiro oko jochung' mokalo kiewo kendo tiyo kod pesa chadha. Penjo en ni to bende ginyalo ng'ur kokirgi oko. Ng'ato nyalo dhi e doho ni ratiji mar chung' ong'uki, but the facts and the principles mag election, any election onego bed ni en free and fair. To ka pesa mitiyogo miyo obedo unfair, nikech campaign oole pesa ma ng'ama onge pesa ok nyal, omiyo kata ng'ato dhi e doho to kane ka nyalo succeed. Walter Nyambaga, Ramogi TV.